Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi ni jodong Luo mawuok e sub county ma Nyakach gikone to koro keto tenge pogruok e kindgi kendo giyiero jaduong' George Arogo kaka ogai manyien. Maendi en kaluwore kod bura manotim e boma ma Kisumo manokelo kanyakla kweth jodongogo mosebedo kod ywaruok e telo bang' tho mar maneno ogai ma Nyakach mosenindo Peter Ombe Chika. Jodongogo oyiere mar tiyo kanyakla e neno ni dongruok kod siasa e Nyakach odhi e yo makare. The third one, koro dilute gik ma onge kiewo moro ma wan waketo kata ma jodong Nyakach oketo. Wawuoye ton achiel ni tarik 26 warwako jaduong' kendo warwako ker marwa mar Luo gi tim ne te ma national gi mag counties te. Wakwayo jo Nyakach duto mondo chop chieng' yiero ochieng' rieko mondo wabed kaka jo Nyakach. Onge pogruok e kindwa, wasewinjore mwachamo kiapo kaka jo Nyakach ni wadhi tiyo kanyakla, wadhi tiyo wang' achiel. Achiel e teko. Omiyo wariwore kawuono mondo walos gini wabed gimoro achiel mondo wayud teko. Kwaseyudo teko, wabiro yudo kaka wanyalo develop yore duto mag Nyakach. Wabiro yudo kaka wanyalo wuoyo gi dwol achiel mondo weche duto ma oko osedhi kare Nyakach mondo bedi, especially jowa duto mabiro donjo e weche mag election. Mae o jopuonjre 2,600 mawuok e kar chung' od bura ma Kisumu West ma